wang tuke mag Jacob Matunga mokelo kanyakla timbe mar mapaga bor mawuok e chula Rusinga e kar chung'od bura ma Suba North ochaka yanga e skund primar ma Mauta. Tukego madhi kawo juma achiel obage gi jalony e weche mag kompyuta Mark Matunga kotudre gi apis jagoro mong'eyore migawo mar arita Raymond Omolo kendo kelo kanyakla rawere ma yawuowi gi manyiri mabiro tugo pich adhula. Chenro mag tukego geto mar keto rawere bedo modich e kinde mag rusa mondo mi githegre gidonje timbe manyalo rocho ngimagi. Bende tukego geto jiwo talanta mag rawere alwora ma Chula Mfangano anyato mago mantiere kod dwaro madonje tuke mag adhula. Daher ni yawuoyi matindo mantie ka odiochieng' ma kawuono, the talent you have, the discipline, the hard work will make you achieve whatever you want to achieve. Without talent, you can't go far. But that talent alone cannot take you anywhere. Nyaki be discipline and nyaki tima tech. Onge kama nitiere talent mar go mpira piny Kenya ka. Maloyo alwora mar Suba North gi Suba South. Adwa nung'e mano. To nitie jomose go mpira mabeyo mohingo chien kacha munyalo tiyo kaka ranyisi. We have long holidays. Mako poni wawe ka nyithindo randa to kuma wachomo kapani biro konyowa to PS Raymond Omolo mochung' ne security. Koro gimo wacho kawuono wakelo gik moko ka koya office PS Raymond Omolo. The junior senior teams, 15 teams more register.